mag ang'ich welo. Moko kuom jodolo ma Nyanza othegore mabor gi bishobe kod jodolo mamoko manodhi limo jatend piny e kar jot mare ka giwacho ni ne ok gidhi e lo ute mag lamo. Bende gikwedo kit ng'anyo motisi ni Occupy the Church mochan Jumapil mabiro ni ka giwacho ni kanisa ok osetimo richo moramora. Kikato wuok ni dhi kanisa ni dhi kanisa ma Nyasaye kung'e joma timo richo kuma kata ungo gi chich joge modhigo to udhi wuogo to gibiro dhi nyiso gima miyo ne gidhi e State House gi gima gidwaro. Wan jomo oyie gi Gen Z kendo oyie gi nyithindo manyotiyo matek momiyo koro president mabiro neno light mukoni gima timore ni ok en adier moyie makoro golo bill mar finance bill 2024 up to 25. State House onge kanisa. Kanisa nitiere oko. Obed jasiasa obed president onego bi e kanisa. To bishops madhi ka State House ging'ere kendgi kendo jo State House go bong'eyogi ni kod their records. Ugiwek riwo ji en mass ni jomoko odhi e State House. Wan pok wadhi e State House nyaka nene kendo wan gi guma Nyasaye gwedhowago mwachamo. Ok wadwa mondo oluo kuomwa wach. Ok wasemor gi jowa minego nyaka nyathi morwako uniform madhi timo shopping igoyo kod bunde. Wakwayo sirikand Kenya kotelnegi president mar Kenya Ruto Samoei mondo ng'e ni piny ka ywak kod jatelo to piny nyalo dhi marach. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda oramo ni ratiro mag Jo-Kenya moket e katiba ma pacho ka ne orochi e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik omenda ma higa ni.